9 mapidho rech e kaunti ma Migori oyudo jol kod omenda maromo silings milion 9 e bwo chenro mar Aquaculture Business Development Program ka isiro kod piny owacho mar kaunti no kotenore kod riwruok mar IFAD. Jojuma. Kaunti ma Migori dhi nyime kod keto maino e pith mar rech e kinde ma lipot yango ni kwan rech mawuok e nam Lolwe koro dok piny. Lipot yango ni kaunti ma Migori golo rech maromo kilograms 19,800 higa ka higa ka kuom degni mag pidho rech maromo 2,600. Kenya mangima production pod ni piny kabisa. Ma kela kata wachonu ka ni kata na investor machielo nitie mwakelo mano ok wadwa preempt sani mondo mi wa improve fish production e Migori ka. Fish pond production is still very low. Piny owacho ma kaunti ma Migori ka otenre riwruogno mar IFAD e bwo chenro ma ong'ere kaka Aquaculture Business Development Program dhi nyime kod siro grube maromo 47 e pith mar rech. Tunashukuru sana kwa sababu hiyo grant tunaenda kufundishwa juu, kufundisha wakulima wengine kuhusu ufugaji wa samaki. Sama kawuono wayudo ni dhi chopo na mana ng'iewo fingerlings gi kelo chiemo gi chiemo chieme mane ge chandruok. Grube gi yudo omenda maromo milion 9 e bwo chenro ni mar Aquaculture Business Development mondo koro sirgi e chenrogo mag pidho rech. Wale ambao wanaenda kushughulika na masuala ya kutengeneza chakula feeds, ambayo ni changamoto kubwa sana katika kaunti hii. Kuna wale ambao wanaenda kujihusisha na masuala ya processing, value addition. Ukishatoa samaki wako kwenye dimbwi unamwongezea ubora ili aweze kufika kwa samaki kwa, I mean, kwenye soko vizuri. Pesa ni dhi konyowa kendo e kelo gik moko manyalo miyo rechwa ok kethre kaka masinde mag kweyo rech machalo deep freezer mondo mi kata kwagologi kik jo ohala wang'wa nikech gineno ni rech koro osetho nyalo tow. Apisa maduong' e migawono mare e kaunti ma Migori George Ochola wacho ni e bwo chenro ni jopith rech dhi timo chenro mopogore opogore ma oting'o kata loso chiemb rech ma koro dhi konyo e ting'o malo pith mar rech. Maendi dhi kelo lokruok ahinya mbele jopur wagi. Wageno ni gidhi kawe motegno puonj bosemigi. Adwa wachonu ka ni joma ni kagi ma omako mana sub counties 7 ma Nyatike wa oko. Nyatike wa oko nang'o? Nyatike ni e program marwa mar nam mar cages. E kinde ma kaunti ma Migori oego moko mago mag piny owacho dhi nyime kod siro chenro mar pidho rech e kaunti ma Migori. Jopith rech ywago nengo mamalo mar nyithind rech kaachiel kod chiemb rech. Fingerlings were coming from outside the county of Migori. As we speak today, 100% of our fingerlings are coming from locally, and indeed their quality. George Juma, Ramogi TV, Migori.